Milion 6.3 okinyo ma iwacho ni idwaro ndik godo jolut ombulu manyien, mago new voters. Bende kopogore gi mano, wang'e nitiere by elections ma gin pending. Yiero e kar chung' od bura mopogore opogore idwaro kanyo siling milion 788. Mano wach ma bende noliek kanyo gi Gitonga Murugara ma bende en jakom mano mar kamiti mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag chike. Mokwongo IEBC en autonomous. Koro ogi IEBC ok depend e sirkal. Budget gi gitero budget gi e od bura to od bura consider budget gigo. Gini nyalo bedo ni ok timre nikech kawuono be nitie gima warito be kuom doho kawuono. Be en bura maneno ka en bura mosechako gi sani? Yeah, osechakore, yeah, osechako sani. Koro luwore kaka kawuono dhi bedo. But mana gima nyalo medo ni josiasa uso jo Kenya to ok wan kamoro maber kaka Kenya. En gima en it is very unfair ni nitie constituency ma osebedo sani higni dhi 3 gionge gi representation. Ma constituency ma nitie nyithindo madwa bursaries, ma constituency ma nitie issues mag security, ng'ama nyalo raise, ng'ama nyalo wuoyo e wachni e od bura en mana mbunge u. Constituency no nyaka sani onge gi jaod bura. It is quite unfair ni constituencies moko nigi representation to gin gionge representation. Time be osedhi nikech now kama wachopo sani kata ka commissioners obiro, the new MPs, nikech kin MP manyien nyaka timni gik moko e od bura ka isettle. By the time i settle piny to 2027 be oseromo. Koro our politicians have been so unfair to the citizen nikech wach IEBC ni josiasa ema manage IEBC. Jo Kenya joma temo ma jo Kenya gin mana activists. Kineno kaka Khalifa gini. But jo Kenya onego wakaw gini kaka marwa nikech kaka IEBC dhi kamae, we wabed gi geno, but wan kamoro marach, ok wan kamoro ma ni gik moko ni sawa. Bende kele penjo moro nikech bang' thuolo mar higni 5 kwadhi e yiero, kinde ka kinde ineno mana ka jo-Kenya bende geno margi kuom IEBC bende rumo. Iparo ni duolno onego bed ni timo ang'o mar duoko chir geno ne jopiny? Josiasa onego josiasa oluw chik nikech chik matayo wach elections nitie. Koro josiasa bedo ga gi negotiation moro kae wach kata wach NADCO. NADCO ing'eyo mano winjruok ma josiasa ma jo Kenya ne onge ni koro NADCO ni koro walok chik mar the selection committee ni koro in kaka political party inyalo kelo representative e the selection committee no. To the selection committee